Mae e chenro misebedo kirito in mana kare wangsa en chenro mar Kuku World Cup, chenro mabiro ni Ramogi TV pile ka pile wuok tich nyaka tich abich chakre saa 7:30 nyaka saa 8:15. En mor marwa mar kelo ni chenro makama kama wabro yango ni mathoth mokalo motudore gi World Cup mahiga ni matimore e piny Qatar. Parni en World Cup mokwongo timore e pinje mag Arabu nyaka ne World Cup chakre higni mathoth mokalo. Mae thuolo mokwongo stadium duto te nigi air conditioner, ibet kama yamo kudhie mos maber, oxygen ber kendo ler. Machiegni iluonga ni Milton Ochieng Jaka Black. Wabro dhi adhia achiel kachiel mondo wang'i ane lineup kata squad mag timbe mabende nitiere e World Cup ma season nieri ka itabro nyisi jogo mwabro tayo go cheno nieri makawuono. Wachako gi tim mar Cameroon. Cameroon goalkeepers moyier gin Davis Epasi mar club Abha, kaito nitiere Simon Ngapade 2 eka kisome mar Marseille. Kaito nitie Andre Onana mar Inter Milan. Inyalo paro ni Andre Onana ne en goalkeeper mar Ajax to nochunge gi Ajax kuom higa achiel kaluwore gi tiyo gi yedhe mamero ji manoriembe e klab no ero. Kaito jobak mag tim mar Cameroon oting'o Jean Charles Castelletto mar Nantes, kaito nitiere Enzo Ebose mar Udinese. Gino isomo ni Udinese, jomoko somega ni Udinese, en Udinese. Aya Collins Fai mar Altai, kaito Olivia Mbaizo mar Philadelphia Union, Nicolas Nkolo mar Aris Salonika, Tolo Noho mar iluongo ni Seattle Sounders, kaito Christopher Wo mar Stade Rennais. Aya wachako wang'i ane jotugo madhigo dier pap kanyo ero. Wan gi jatugo Martin Hongla mar Verona, Per Nkunde mar Olympiacos, Olivia Nkam mar Swansea City, kaito Gael Ondo mar Hanover 96 to gi Samuel Omgot mar Mechelem. Kaito bende wan gi Andre Frank Zambo mar team mar Napoli e piny Italia. Wang'i ane jotugo mamoko mabende biro bedo kaka joloyo mar tim nieri, joloyo kata strikers. Vincent Abubakar mar Al Nassr. Abubakar ni jatugo migeno ahinya e tim nero mar Brazil kuom joloyo. Kaito gi Christian Basogog mar Shanghai Shenhua e piny China. Eric Maxim chopo moting Bayern Munich, mano jaloyo machielo mawachne rach ahinya, kaachiel gi jatugo Saliba Maro mar Cotton Sport. Brian Bemo mar Brentford bende lig maduong' ma piny Ingereza en achiel kuom joloyo mag tim mar Cameroon. Mabende mapiyo piyo kanyo ero bende wadwani mondo wadhi e tim machielo mar piny Ufaransa. Tim mar Ufaransa moting'o jotugo mabeyo. Parni Ufaransa nigi jogol machalo kaka Alphonse Arelo magocho ne West Ham United e lig maduong' ma piny Ingereza. Hugo Lloris mar Tottenham, kaito gi jatugo machielo Steve Mandanda mar Rennes. Mago gin goalkeepers. Kaparo ni ng'ano mibu mithuolo mokwongo en jatugo Hugo Lloris magocho ne tim mar Tottenham Hotspurs e piny mar Ingereza. Jobak mar tim mar Ufaransa oting'o Lucas Hernandez Bayern Munich, Theo Hernandez AC Milan e piny Italia, Prince Kimpembe PSG e piny Hispania, Ibrahima Konate Liverpool e piny Ingereza. Mago gin jobak mag tim no. Kaito jobak mamoko oting'o Julius Kunde mar Barcelona, Benjamin Pavard mar Bayern Munich, William Saliba ing'eni en jatugo manche kodonje Arsenal licha ahinya, Diot mar Bayern Munich kaachiel gi Rafael Varane mar Manchester United. Mago gin jobak mag tim mar piny mar Ufaransa. Jogo madhigo dier pap oting'o Eduardo Camavinga Rastaman mar Real Madrid, Yusuf Fofana mar Monaco, Matteo Guendouzi mar Marseille, Adrian Rabiot mar Juventus, Oriel Chameni mar Real Madrid to gi Jordan Verretot mar Marseille, mani iluongo no Olympic Marseille. Kaito joloyo Karim Benzema, mani ng'eni en manche noyudo Ballon d'Or, Karim Benzema. Kaito wan gi machane kaito Kingsley Coman mar Bayern Munich, Osman Dembele mar Barcelona, kaito gi Olivier Giroud mar team mar AC Milan. Wadhi ane e tim mar Germany, mapiyo piyo. Joloyo mag Ufaransa moko pod wan gi Antoine Griezmann mar Atletico Madrid, Kylian Mbappe PSG Dangerman, kaito Christopher Kuku mar RB Leipzig e piny Germany. Wadhi ane mapiyo piyo e piny Germany, mapiyo piyo goalkeeper mar Germany Manuel Neuer, mano
onge gimoro miwacho kanyo. Noah ema dhi bede between the sticks kaka goalkeeper mokwongo mar tim mar Germany. Wan gi Marc-Andre Ter mar Barcelona, Kevin Trapp mar Eintracht Frankfurt bende e piny mar Germany kanyo ero. Kaito ka wang'iyo jobak giting'o kacha Matthias Ginter mar Freiburg. Real Madrid omiyogi Antonio Rudiger. Antonio Rudiger inyalo paro ni ne gocho ne tim mar Chelsea e kinde mokalo. Nicolas Sule mar Borussia Dortmund, Nico mar Borussia Dortmund bende, to gi West Ham bende omiyogi Thilo Kehrer mar West Ham United e piny mar Ingereza. Ka wachako ng'iyo jobak mamoko ting'o kacha David Raum mar RB Leipzig, mano e piny Germany, Lucas Kosterman, kaito Amel Bella mar Southampton, to gi Freiburg bomiyogi Christian Gentner. Bas, mago gin jobak ma tim mar Germany. Koro wang'iya ne jogo dier pap. Ike Gundogan, Manchester City, Jonas Hoffmann, Borussia Mönchengladbach, Leon Goretzka, Serge Gnabry, Leroy Sane, Jamal Musiala. Thoth gigoche lig maduong' ma piny Ingereza kendo gin jotugo ma bende nigi lony mokalo weche mag adhula. Wachako wang'iya ne kendo jogo madhi go dier pap, Joshua Kimmich kaachiel gi Thomas Muller duto mag Bayern Munich, kaito Julian Brandt mar Borussia Dortmund, to gi Eintracht Frankfurt ogolo Mario Götze. Aya, wang'iya ne joloyo korka tim mar Germany. Kai Havertz gocho ne tim mar Chelsea e piny Ingereza, Yusufa Mukoko gocho ne Borussia Dortmund, kaito Niklas Felka mar Werder Bremen, Karim Adeyemi mar Borussia Dortmund. Haya, adwaro ni mondo anyiswe moko kuom welo man godo kawuono e chenro ni eri ma kawuono. An gi welo ka, to ok gin welo mikia, gin mana welo ming'eyo. To kawuono adwa ng'iya ne ka ging'e weche mag adhula kaeri. Mokwongo abro chako gi mbak ndalo Stella Brenda. Kanyo. Stella Brenda, yes. Isiro tim mane World Cup? Inena, adwa ni ne. Aha. Bine no gima rwako mokwongo. Mane rwako? Belgium. Mane tim mageni. Wow. Ibinja. Aha. Ing'e jotugo ma Belgium. Lingthi wabiro, dong koko wachambua. Wabiro. Aya, twende. Jafwambo marwa kendo ru piny korkoru. World Cup dwa chakore. World Cup moko ibrogo saa 2 mar okinyi e seche mag ru piny. Mia nyingi? Twende. Ani nyinga Sharon Ong'ao. Tim mane misire World Cup mahiga ni? I support the winning team. Mano team mane? Team France. Ufaransa. Very good. Ang'e ni support Ufaransa nikech Ufaransa nigi jorotenge mang'eny sana. I support the winning team. Ang'e ni last World Cup wan manoko okombe. Higane mana macha. To ting'e ni Ufaransa onge gi jotugo masulwe. Paul Pogba onge, Ngolo Kante onge, jogo hinyore te. Kara kamano, all the best ne team misiro. Aya. Nyathi Musungu. Twende. Nyaka beni dhiga kagora neni. Aya, miya nyingi mipako riwo mondi nyisa tim misiro World Cup 2022. Longani Lulu Wilson aka Nyajatelo. Anasiro timbe adek. Aja Senegal, asiro marwako ni Brazil, kenda asiro England nikech ni mane thurwa. Nyaka thuru. Isiro Brazil, isiro Lions of Teranga, Senegal, kod England. Okay. Inyalo nyisa gimomi isiro Senegal. En jatugo mane mihere tim mar Senegal kanyo? Ineno Senegal sana. Aero boy moro mabetugo kocha, machunye ler cha. Ero nga? Naseka kelo belo ne moro kae. Okadhi nyisi nyinge, dongi wapoda ni introduction. Podwani introduction. Asiro Senegal nikech Senegal aero kaka gitugo ga ball. Brazil bende aero their style of football. Samba football. Yes. Gina jok ma hold football ka ok gidwane gi pass peyo. Ena mos. Kokethore ka gichiegni to giduoke nyaka chien. Giome iluongo ni samba football. Kinde moko coach moro no bire gor ato ne okelo samba football ka niluongo ni ng'a bro nyisi nyinge seche mabiro. Anyalo penjo unia ang'o momiyo thoth joma mine kata joma nyiri ok ohero pira. Nitiere thoth gi moko ohero pira. Iyudo ni thoth gi ohero mana sport mar volleyball kata ng'wech, lakini opira mar football ni ok mine mang'eny ahinya mohero. Ang'o manyalo bedo? An kanyalo wuoyo,
gima timore ni opira no sana joma chuo sana chakore kodu kanu chake unowuon onge chieng manu invite wania nyadendi wadwane ball nutengoru gima in maru kwa chako donje wacho ni wambe koro waketo korwa to koro kwa chako enjoy aenda wakasore to Lulu Nyamsungu kaki chalo ni ka in mara let us assume ni in mara adhi kodi ka gor kacha dong jogo maya to ati aduli gal magor ibro wana bayo maber iyudo ng'ato kondik kanyo ni nyinge moko magalagala magindiko macha gi maya omiyo joma chuo bedo ga insecure adonge okay to une kinde mag World Cup mokwongo we achak kodi Lulu kinde mag World Cup ibro bedo kitimo ibro bedo ka inot ibro bedo ki support team moro to samok go opira ibro bedo kitimo sana anti rock ball in fact World Cup ni nabedo introduce kaja class 8 na raso moisipe kaja cha jopuonjo moko noero koro gidhi library to ge watch wanwa pondo ka wang'iyo koro from there na yuda love moro koro kata wuono pacho kumibede kikipani an mabuchiedo sawa mechi liet kocha imanyisi ni abe kawuono tienda moro nyosore kae wow Sharon nyisane ni kinde World Cup ibro bedo kitimo ang'o to molo seche moko makoriwo opira cha nyisowa team Misiro ndio the winning team to seche makoro go opira cha ibro bedo kitimo ang'o Anang'ani World Cup chako kapod wan e tich nikech en chieng' tarik 20 dwe mar 12 nitiere tuke moko mitugo gotieno moko itugo gokinyi mang'ich ang'eni gokinyi mang'ich po nono ni rupiny bro bedo wabro bedo kwa dhi nyime gi chenro mar rupiny otieno to an anindo mana ka France tugo iwacho ni bro bedo active mana ka France tugo to pod abro ng'iyo pod apimo mita kata na support France gi team moro okay team moro pod aneno ka Germany ngeni football is made in Germany nitiere Germany anyalo temo football made in Germany ingeni nitiere tu team machalo kaka Germany en achiel kuom timbe mosetuge World Cup mang'eny to mak mana ni nitie penjo mabro penjo we team moro mosetuge World Cup duto kik wach na sani abro penjo seche mabiro go ma ka ng'ato oyudo tabro wacho anyalo oriti dhi madho soda oko kacha kaite chulo soda ok nyata michulo Stella okay Stella kinde World Cup ibro bedo kitimo ang'o mopogore gi bedo ni samori neno opira seche makoro kine opira ibro bedo kitimo ang'o mokwongo ikwongi penjo gimomiyo nyiri okotimore nade okohero nitie mang'eny mawachore wacho kanyo ni nido ka jomoko ndiko jozi chien ka chuora kiamo indiko ga sana gikoko magalagala to magi timre nikech opira ka be nitie achiel 2 3 mosewacho ni nitiere kaka pap gore saidi ka ji odhi e opira ka yudo ka chode otiap mano gimwa kwede okang' mamalo ng'amo dhi gi mind mar chode ben mana chode do koro to bende nikech ok inyal rule out 100% samigo opira an mana gi boy chakage ka ina gi boy no okiweye okiweye bol to bi okalonye ahinya otieno migo eno wan makode ka nindo no emo winjo ibe kode otieno no odiochieng' ade mbak ndalo iwinja adunyira akora ola dwa yweyo bas okay wan makode uneno aya adwa ni mondo amiwe penjo moko ka na iko penjo moko ka eri ng'ata nyalo duoko ka kod wiu un celeb un jomo ero opira ung'eyo opira amiyo penjo mayot ahinya aparo ni kata ng'ama ni oko nya kuongo nu duoko ng'ata moikore nyalo kuongo to duoko ng'ata moikore adwa ni miya vuvuzela konegi ka kudhoni kiyudo ta chikora awerni kiyudo tawerni ang'e wer madwa wero aya adwa penjo mokwongo en piny mane manobago World Cup mokalo ng'ata achiel Russia ayudo akudhoni congratulations aya to mopogore gi piny manobago World Cup mokalo no an gi penjo machiele en piny mane manoloyo World Cup France
Mano ngene no se kata kwalo nwa. Uja kwa wacho ni France team ne to ne gilocho last. In fact, unyalo paro ne final no bede kindu France gi piny mar Croatia. Kendo Croatia ne ji oneno kaka surprise finalists. Ji onge ng'ama nonge ni Croatia dhi chope final. In fact, gima notimore ne Croatia ne gibuko hotel kane giparo ni gidhi chope quarter final tigologi. Koro kane gisekalo quarter nochuno ni mondo gimany hotel machielo nikech konya cha kisebook ni wan wabuk nyaka tarik makama. Koro nochuno ni gimany hotel nikech ne giendelea. Lakini hotel mane gibuk cha no golgie. Bas. Nyakidhi kanyo with a winning mentality. An gi penjo mar adek ka. Yangnwa jotuga beach magocho sani e tim mar Ufaransa. Gata chiel Karim Benzema achiel mar ariyo Olivia Giroud yudo Pogba to nise wacho ni ginjari mane mana e korago ngano Pogba in koro tami nitira midfielder kora weri midfielder midfielder is an African donge Ngolo Kante be onge Ngolo Kante boy jore adwaro matugo sani Lucas nitiere team mar Bayern Lucas Hernandez yudo Mpija tugo moro longo ni Mbappe. Kylian Mbappe. Nyinge mokwongo en Kylian Mbappe. Aha. Bas kaito machielo moro nitie ka. Ingene isomo gige matek sababu. Mori luongo ni Kamavinga ma Cameroon ma Real Madrid kaito wan gi Dembele mawuok Barcelona Anton Griezmann ogocho ne Atletico Madrid Tottenham ni goalkeeper iluongo ni Hugo Lloris ne lulu ni mane mo paro nyinge matama kaki pronounce analuongo ni huge karen huge Hugo Lloris donge goalkeeper mar France mane goalkeeper gi ingeni team natoka nyalle waseye adwari monda chaka miwe penjo moro mayot ya mako tamu gigo dono kako wakalo ko tamu tu bet piny ka Cristiano Ronaldo wuok e piny mane kanyo maria kanyo konya wewe mokwage boy no ketugo Cristiano Ronaldo mentie ngama kiani ojatugo to aya nitie pejo ni to dhi lwaro ute kele ma to dhi lwaro oken World Cup masani lakini nitiere Shalon Chalunge wacha hata mo paro Ronaldo mopogore gi Cristiano Ronaldo machielo manogo World Cup ne en japiny mane dong Brazil en gi jezi dino ko nikech oja Brazil aparo ni Ronaldo cha was a superstar kendo kata sani jomo noneno tugo mar Ronaldo ne en jatugo mabende yudo ng'ama ipimego biro bedo matek aya adhi e penjo machielo mapiyo piyo en piny mane manoloyo World Cup mokwongo en piny mane negitugo gi Argentina in fact negitugo gi Argentina negichwada Argentina congratulations Milton hapa ni no underestimate wa maber sofa un kare tingeni lunch pod nitien kichoransa ubro madho soda kaeto uchulo en aya nitie gimiluongo ni sudden death e football adwa ni nyisa ni sudden death en ang'o e opira ka dipo ni jatugo tho e pap koso sudden death no en ang'o e opira ka ng'amung'e sudden death kela miman ingeni sama itugo kachacha wan gi time moro mochiw line 90 minutes donge kasti medo ga moro be matin yes omedu utugo podonge jaloch ka koro ji dhie penalty do ingene ngamologe penalty ka bade moloye mano ke sudden death bas nitiere no ko yude idhi penalty tell me 5 shot donge to koro kusechwado 5 sapo du yudo tie ngamo kuongo loye koro kudhi sudden donge mawacho ngamo kuongo loye bas
adwa nyiso uyude to nitie sudden death moro manoti godo manogolo tim mar Senegal e quarter nogolo tim mar Senegal e 2-2 sudden death moro notigo ka Senegal ne gocho to nonego beni gidhi e semi-final to sudden death manotigo no ken mar penalties ngeche ni ka dakika 90 norumo no med gi dakika 30 mimedo cha mak mana ni chik moro noket niya ng'ama okwongo loyo nikech ne gisedhi draw koro sudden death nitiere mar ng'ama okwongo loyo e dakika momed ka kata e penalties ka kusego 5-5 koro ng'ama owit achiel ng'ama oloyo mago sudden death. Congratulations. Sudden death moro explain no gol ga gi FIFA. Macha ema wacho ni niya macha ne nitie ema nogolo Senegal 2-2 kane gichope quarter finals actually nonego beni gidhi nyaka kata mane semi aparo ni mano ero en gimo winjore maber maber maleo aya an gi penjo machielo ka en team mane makende mosegoche World Cup duto cheki maneno Brazil very good aparo ni akia ni kura penjo ang'o nikech aneno kulonyi weche mag adhula nyako Ramogi par ni cheno ni ikelo nigi shabiki.com Shabiki bro mi thuolo makende mar bedo jaloch mar $60,000 pile ka pile gimitimo ikaw ote machuok simbi mar ong'we yamo ote machuok indiko ni QJP Qatar jackpot kai tioro e namba 2309 mano ero koro ibedo jaloch mar $60,000 haya okay mato koro dhi tamu en coach mane mano bedo kaka jatugo mokonyo team mare magiloyo World Cup player coach kendo ne en captain mawacho mane moko gi no kamiyo choices mane liga mane el player to bedo kae manyago le pesa nen mar France no aya we mi choices Felipe Scolari ma team mane wibo be wewe mano ma Brazil kaito Didier Deschamps mano mar France kaito mi wariyogo Deschamps yeruru hapa ni France ma digo dono actually ne Didier Deschamps mar France no bedo kaka captain kendo bedo coach mane gidhi magilo World Cup tona kiageza bas nitiere kaka seche moko mag World Cup wachorega ni jok mamine ithoro mau remote bati ularo gi chuo joma mine laro remote gi chuo un kor kudwa neno thapki gibedo to wadwa neno World Cup gini timore ere kaka inyalo balance seche moko wuon paru bendo ero mpira tho gi kuo kata ng'ami dago ero mpira tho gi kuo to koro in idwa neno gimidwa neno kipindi ma Kenya ka to en odwa neno World Cup ere kaka balance mondo mi ywaruok kik bedie anapani joma dak godo ohero adhula football ni marach but koro apani wadhi donjo gi remiti moro koro obed ni sana koserom ambe miauru thuolo mari be korom gimoro kawinjo kanyo maber jomedago idagi chwadi jomadago ng'amedago bedo de chuoge nyithindo giwede kora winyi kar koro ging'eny awacho ni koro jomadago dogo ang'eni giere dhula to sana koromo ka tek to koro gidhi ne kanye magawa tapki ok wanyal neno kanye magawa okay we apenja ne nyaro chieng' gi nyamsungu asebedo kawinjo kata mbak ndalo ka an pok awinjo kugo Stella pok awinjo kidhi kata chieng' moro kigo udaku mar football e mbak ndalo wago pile matini pok awinjo nitie mana goyo nigo mane okoi ni wiye ma winjo mane osiep Ronaldinho ni ara mi wachi el moro Senegal mana nyisi ni kane omak Ronaldinho ni to no dhi mo golo ne bail momie pesa kane sagore yani no bet kode during his hard time mano belo mane wakelo maliet all right yes good nying samoro wiwa samoro jawil nikech be wacho gi mang'eny
mang'eny lakini nitiere jatugo mo mabe nche omiyo chiege ndiko ne nyaka chiege every month. Yes. Omiye pesa nikech onyuolo ne. Anyalo paro mane back. To pesa dongo nego dichuo midhako. No, but mae Ronaldo notimo gini okang' mamalo. Wacho ni mama ne. Iwinjo. Osebedo kanyuolo na sani ochako timore nade. Onyuolo nyathi machielo. Ondiko ne okang' makoro dwa miyo mama ne pesa. Pesa nyalo miyo chiegi said, "Hey, me not 30k." Mara machando golo billions. Omiyo nyako. Just for giving back. Yani, agol siling million. Yes, na mi nikech nyuola. Yes. To dhok be natero dala. Natero kende nyuomo. Dhok kono nyuol. Dhok kono nyuol. Wala pengi. Nikech dhok tinyiedho an kata chak gi okane. Nyalo golango. Kisegolo dhok ango kendo nyalo golo. Gima nyalo golo. Mana support to manyalo chwalo matende. Ma support no and responsibility mari kaka chulo school fees donge. Chiemo koro mane support miwuoye. Omera nyuolo kyot. Jomoko ng'ene nyakore. Okay, ing'eni ya nyuolo kyot ndiyo. Be wan mane odak adier. Nyuol to kyot adier. Ing'eni joma mine bende mako ga dhoga. Atingo nyathi dweche 9. Atingo nyathi dweche 9. Utu setingo gi. Kapok ni ting'e an nating'e marom nade kapok apogo. Ondingi mane manoramo. Ondingi mane manoramo. To dong pod nating'e. Macha micro organ izum. Anatingo dhano ma seche ma iyo wang'. Togo sama solte iya. Baba ni kwa chako to kwa bitie ko mideo ni support samokelo we. Aya wadoga ne chien timbe mag Afrika nitiere World Cup. Team mane mar Afrika kwa were gi weche mag Brazil. Stella, I support team mane mag Afrika. Ama yenya saiwura. Afrika ka. Wan gi Ghana, wan gi Cameroon, wan gi Tunisia, wan gi Senegal, kori support team mane. Mera Cameroon yotingo nga vijende moko mabecho. Abubakar gini. Mochamo ginene. Yani iero Masgwembe. Apenji. Masgwembe. Iero Sukwembe gi kosi iero kaka gitugo. Kaka gitugo Masgwembe gomo miyo ginyono bol. We akoni kawuono mabe mami neno ka thoth mon moko ng'e mpira ahinya kata no kalonye weche bola ahinya batalonye 70% ka ata malo 30 modong no anana nena nikech moro nitiere mana kaka ng'ato be neno ga chenro mar mbak ndalo cha mana miel kiuno cha Masgwembe kacha berga sahihi. Aya Sharon team mane mar Afrika mi support. Anto dawachni ai kumochacha dier. Kidhi Western, mana West Africa. Timbe go tugo maber. Gitugo maber. Ana dhigi Ghana. Idhigi Ghana. Black Stars of Ghana. Gitugo makare. Gitugo maber. Okay. Ana bosirogi. Ghana nocho en achiel kuom timbe mag Afrika mosechope quarter final mar World Cup. Mak mana ne Asamoah Gyan no usowa. Kane ogo penalty dakika mogik ogo e wi gol malo. Kier nitiega. Kiero ken podho. Ana se wacho mbele kaja cha Senegal. Lions of Teranga. Maka ya wuoi maler. Nitiere kaka jatugo margi Masulwe nyo hinyore. Okete squad mar World Cup lakini ohinyore Sadio Mane. Nye gigocho e team mare mar Bayern Munich, nye gocho gi Werder Bremen, manye gilo Werder gonde 6-1 lakini nyo hinyore. Koro coach mare mar Bayern wacho ni odhiya kapo no winjo maber to tugi koko winjo maber tibukete e bench. Mak mana ni FIFA bendo golo chik niya. Kapo ni uchopo kodong 24 hours, kapo ko chak tugo, tu neno ka jatuku moro hinyore, un gi thuolo mar luongo jatugo machielo mondo kaw kare. 24 hours kapo ko chak tugo mokwongo, gechen tarik 19. Mano thuolo momigi. Kata kuyudo ka moro nigi COVID, oyie gole oko mondo luong jatugo moro dala obio kaw kare. Mano ler. Lakini ng'e gima timore, tugo ne national team biro ga gi pride moro. Koro ang'e ni mane bro, kaka ng'ama dichuo nyako biyo thaseni, hata pana dhi nene kogo bol. In fact obro kasore, obro rianore. Nyakwara Mogi mana kaka na wacho ni ikelo nigi shabiki.com. Shabiki bro kelo ni jackpot mar World Cup. Jackpot mar World Cup en mana ni tugo kitiyo gi siling 8 kende. Ilieko mna tuke 6 kende. Wabro bero kwa kelo nu tuke 6 pile ka pile. Milieko gi siling 8 kende. Tinyalo bero jaloch ma siling 60. Parane kinyalo yudo siling 60 pile. Haya. Adwaro ni modwa mi challenge wan. Mi challenge. Wa mise penjo wa hinya. Imbe we koro wa penjie. No ka World Cup no chakore. Higa
30. Good. Jatugo moselo gonde mang'eny World Cup achiel iluongo ni Miroslav Klose. No logo gonde 13 e World Cup achiel. Wemondi udwa challenge. Ambe pokati ko penjo na cha. Udwa miyango. Udwa mi. Soda mana piyo wani. Par mi winjo charo do nyisino. Kasti duoge marane. Donge wacho maber 1930 cha. Aya, malo waseyudo ninga mano loyo. Dwe donge. Kane World Cup chakore. Nok luonge gane World Cup. Bas, ing'eyo adwa nyiso gimoro achiel. Nitiere japiny Ufaransa moro. Japiny Ufaransa moro nitiere emano kelo proposal mar World Cup. To kano kelo proposal mar World Cup. Kiki Google. Oka Google, oka Google. Oka tiga gi Google, in fact ana tiyoga gi wiya kende. Nitie japiny Ufaransa mano kelo proposal mar World Cup. Koro World Cup mano kuongo no luong mana gi nyinge. Adwa ni mondo kinyisa nyinge sani gi wiyi tami siling 1000 sani. Nyisi nying. Nying ng'ano? Nyamusi Google. Golo piketa mesa ko moni. Apana. Ki loyo. Talufa misani. Google aneni. Kamero neni ki Google. Jules Romain ngamakiae. Manolelo nyaka trophy batekanyo ni lugo instead of World Cup miluongo mane Jules Romain trophy. Actually mane kama ne World Cup ochakore kae to loke ne World Cup. But adwa miyo penjo moro. Nyisa urumoko kuom chike mag football mung'eyo. Nitiere gimiluongo ni offside. Offside en ang'o? Jomoko luonge ni offside. And offside en ang'o? Ng'ama nyalo ng'e ni offside en ang'o? Apani akena temo. Temane. Akena adhe nyuan rambe. Temane offside. Koso dibed ni ka mpira dhi chomo yo goal kucho. To mpira aneno ga kowuok bathe ko machielo kocha. Tete goye gi bathe kocha. Mano kona. Okay, offside. Temane. Wan ga gi jotuge pap to gin gi numbers. Wan tire ga gi line moro kacha ma next to goal. That hey, you know, there are number of people monengo bed kacha. Iwinja. Nitie samoro mogo ball mino ka ngato dwa dhi kata lo, lakini ndo ka mbele kacha cha mpangilio marge. Mane offside ka. Okay. Aya, podo tami. Podo tami lakini itung'o temo. Bas kora dwa nyiso. Ino tijo namba mo. Wewe teme Biltonia. We anyisu tem. Ino share players moko ma kanitie chien mar ng'amolo ng'ani ni mbele gi. Yes. Kiaye makiane gin jok mage but kaningo en numbers ma wacho ka. Okay. We anyisu nitie laini e dier pap. Ka wagocho to mai laini ma dier pap. Dier pap center line Koro kocha nitie tim machielo, koni nitie tim machielo. Jatugo mar tim makocha okonego bed ni mbele mar laini mar pap ka jotugo moko ka ni kocha no telo ni en machiegni gi jagol kato kalo laini cha kata behind the defender ni en behind defender to gone mpira ka en e tok defender mano offside nyaki yako ni mikal defender ni ekidhi loy explanation ne mabor lakini ober gi ma wacho cha ochiegni gitero ya ni nitie gik miluongo ariyo ni CS ng'ama nyalo ng'eyo ati CS nitiere diriyo mani bago joma mon CS anyiso nitiere corner sport gi center sport mana setieko kamano aya PS mpira nange mana jagoro mungiro penalty sport abbreviation ga machalo lakini wanyalo explain ni penalty wachane moro okay koro wadhian awach moro adwa wacho okay we ami upenjo mayot mi wama matek we kwa ng'eyo mayot kwa ng'eyo matek gema aya Stella team man adwa ni team mane mi paro ni dhi ka World Cup Aktango mo mi paro no nyalo ka World Cup en team mane mi paro ni dhi ka World Cup ing'eni kate nyithindo wacho gani samoro ng'ane ero nyathine cha sana pana yero gera te iwinjo to kata favorite ni kata okoriek ga hinya to pod ene favorite ni ang'ena rwako jersey mar lakini ama die hard yes
France waseneno gi gik mosetimo tactics magintiere godo kaachiel kod jolony magweyo opira kata gin e lony pod imiyo Ufaransa kata kobedo ni jotugo magi moko onge pod en ng'ama loyo aneno ka pod en ema pod onyalo Giroud gin nitie ginyalo timo maber aya Sharon tim mane mineno kanyalo lo World Cup tang'o momiyo imiye upato anang'e na support team of France to ni se nego chunya kiwacho ni nitiere moko kuom jotukwa masulwe ma samoro ok dhi bedo kacha kamano akena kao Germany mana wacho ikao German waka kosadhi gi Italian pajiolo ko Italy wadhi gi Germany in fact Italy e joloch mag Europe sani Italy e joloch mag Ulaya sani gine champions mag Europe aparo ni Italy, Germany, France wadhi ga dek go kore dhi ga dek katek sana kata kainya wami German emi German thank you aya Nyamusungu an wang ni adwa keto hope wadalaka adwa keto hope dala Africa Senegal amiyo hope koro ana wacho ni umuka World Cup ni kam Reynolds sunshine okiye gi Brazil ayego kendo Brazil tahero Brazil nitie gi go ball mamoro chuny but koro adwa ni okombe ni oduog dala president mar adhula e piny mar Cameroon en jatugo machon ma bendo gocho ne Chelsea ogocho ne Barcelona iluongo ni Samuel Eto'o Samuel Eto'o sani nyoyier kaka president kaka koro Nick Mwendwa marwa kaecha owacho ni Cameroon dhi ka World Cup be nyalo timore let me tell you know countries go give mate guy ball kata kineno gi kaka gitugo ga I don't know what happens dogi wacho ni Ghana ne ntie kaka ngato oleto wa down gi penalty Asamoah Gyan but they really play well kata kineno style of football support begin go what support gi the whole of Africa nation is behind them kora nga mono gi loy nikech kineno kata France ni thoth jo timbe go gin mana jok ma originality gi amana Africa kaindi atinyalo paro jatugo moro ni luongo ni Rigobert Song ng'amo ng'e Rigobert Song Rigobert Song ne gocho ne Cameroon aparo ni en achiel kuom jotugo ma ne en go wadgi moro bende mani luongo ni Song Alexander Song Alexander Song Belong gin jok ma jotugo ariyo mowete mane gocho ne national team at the same time aparo ni Africa ka bende wanyalo bedo gi nitiere kata mana jotugo ma seche moko yudo ka World Cup igoyo to jatugo achiel gocho German to wadgi gocho ne team mar Ghana to gino wete gino wete mangeche ni achiel noloko citizenship mare en kocha to ma to gocho ne to kendo nyaka migi line nyaka migi thuolo mar gocho haya wach mogik adwa ni mondo wawach mogik mondo wamiele to kik imiele kambak ndalo Stella wach mogik en ni wasewacho teams wa mohero mwachako godo gi wacho ni I wish them the best. France, I wish you the best. Udhi ukau gino. Wach mar ariyo. Nikech koro panel ni nen joma mene. Wadonjure football. Congratulations. Joma mine odonje football. In fact, nitiere kata nyi Kenya manche gocho ne Harambee Starlets. Sani gisedhi e pinje maloka. Gigocho nyako yudo milion 5 e dwe. Wawacho ga tich adek ni mine nyalo. Congratulations. Sharon, wach mogik. Kata kamano wach na mogik nyaka rom ga jwang en ni seche mabende World Cup biro bedo ka chakre mono tarik 20. Wana ka joma mine wasir joma chuo. Anabro temo kar nyalo mara mar neno adhula mopogore. Na biro bedo ka ng'iyo ka France tugo. En mana ni ka tuke go biro chon. Mano ka pokoro mo sauchiel marutino. Abro temo kar nyalo mara mar mondo miangi. Mar mondo mi kek dhialwa inya ni joma mine wan wakia football. Maka kiny kipenja abro nyisi kram na jotugo mamoko kora manyo tim mabiro kram na Serie Champions League koro nitie kaka nyalo konyi Sharon kapo ni oking'e mpira ahinya tinene gi dichuo sami winjo ko wacho ni dichuo be gani dichuo moko ma ok support kram na football as much as ladies benintie moko support football nitie chuo ma samoro ok ne kata na mpira I know some moko tiyo godo kata kambi kai director maro iluongo ni Philip okia opira maliji
Omiyo wang' ne to wabotemo. Okay, Lulu. Ninyisane wach mogik. Wach mogik an gima daher wacho en mana ni World Cup meet jokama. Keturu nyithindo ne World Cup. Opira en tugo moro ma bring ji together. En gima wadhi kanyo ne moro ok ni dhi gori gi wadu kaka wadhi. Bar gor cha opogore ga. Macha wadhi ga golo iluongo nango adrenaline. Lakini World Cup meet. Entire gi meet ne moro ma ku watch gi family together, it brings people together. Koro ok ni nyis dichuo ni kaw remote kik udhaw nikech World Cup. World Cup ok biga forever. Obiro after every 4 years to be obiro ba period mana machuok. Koro let's enjoy the game. It's a beautiful game and have fun. And mane gima nyalo wacho. Nen chenro mar Kuku World Cup mano biro ni kowuok Ramogi TV. Nen mor marwa mar bedo gi Stella, Brenda, Sharon Ong'ao kaachiel gi Lulu aduto mabende gin jofwambo ma wakaeri usebedo kuneno gi ka koro ng'eyo ni kare jok mamine bendo ng'e adhula. Ana wacho mana ni wachak warom kendo chieng' wuok tich cheno machielo machalo kama. Nyinga Milton Ochieng' Jaka Black waloro ni